kata mar adek ni bende ochomo? Ne nitiere gima jopuonj wacho ni jopuonj are demotivated. To ka kuma wabede ka gi weche mwasewinjore go gi sirikal en ni gigo osetimore kaka wasechopo kwa paro. En wan wang'eyo very well ni ka pok election ma 2027 otimore to wakwayo ni sirikal otiekre gi jopuonj e weche mag motivation. Chul jopuonj chon moloyo to e phase modong' mapok negi timo e CPA manowacho. Mar ariyo, jopuonj mano invigilate exams, jopuonj mano supervise exams, to gi jok mano kao security mar exam. Chulgi mondo kik wabed gi ng'ikruok, nikech jopuonj to oseikore kendo giseiko nyithindo. To ma jopuonj ywago ne ng'i gi gigi tim chon mondo kik wabed gi weche ma yware. Gimomiyo wanyalo yware e weche mag timo penj ok ane ka dipo ni sirikal osekao tichne ma obedo created mondo otim. Koro gima nitiere ma winjo ka jonyuol moko wacho kendo kata moa Mombasa gin mana maluwore gi sirikal meeting gimiluongo ni obligations mamage. Ka giwacho ni gitero capitation gitere wang' sa. To ka dipo ni gino pek, giwach chon mondo jonyuol oikre, mondo kik nyithindo bede e yo kadok dala, mondo jopuonj oriti. Nikech bang'e ka tam mar adek orumo, to gima biro timore ni jopuonj mang'eny ibiro yudo kigone gi bul ni nyithindo nokotimo maber. Winjo ka janyuol moro wacho kanyo ni syllabus coverage nyaka bed ni ok otimore maber nikech ne nitie tungni tam mar ariyo kendo ne nitiere tungni ma ok tin. Koro nitiere ng'ikruok e completion of the syllabus. Koro mondo syllabus otiek maber, ang'eyo ni jopuonjwa to nitiere gi method mitungo ni making up. They make up kendo gitimo maber mondo gibed motivated mondo gitim tijgi maler. To gik moko ma oriwore gi jok moko machalo kaka capitation mar school onego tere wang' sa. Fees ma jonyuol bende chulo moloyo boarding school gichule wang' sa. Facilities manitiere magi gik motivate jopuonj bende otime wang' sa. Iwinjo ka jopuonj moko ywak ni gima chando gi mogik en gimiluongo ni internal. Adieri ok en gima ber. To wan bende kaka jo Kenya iyudo ni kakoro nyithindwa bende ni dala, to jopuonjwa bende nitiere mose train. Dong wanyalo keto gi ka wawegi wagol gi oko kucho, wayud ne gi gimoro matin mondo gimaknwa kama gimakono. Gima sirikal otimo go marach mamanende manuoyo kuom jogo ni jok ma okao ting' mapek mar transition ema ok chul maber. Gine ma employment margi deko. Iketo ng'ato ma koka odonje tich to kendo imiye ting' mar makoni bugo mar keyo. To ng'at momakoni bugo mar keyo ni ema ok ichul maber kendo mikete e orak moro mong'uro mawethweth. Ong'uro nikech owethweth to kendo kete e migao moro maonge tiende. Nikech mokwongo ineno syllabus, japuonj ma chamo pesa mar graduate matin onego pia malup 39. Ka gin e skul achiel gi japuonj mondi kaka intern mane ma bende iyudo ka samoro osebudho oko moloyo ng'ama chamo 39 kaluwore gi kaka ne wachna ni jopoko bedo employed. Tiyudo ka ja 39 ni en ng'ato to chamo alup 20. To kendo alup 20 ni alup 3 ong'adi e gimiluongo ni housing levy, ong'ade tax mamoko. Koro iyudo ni ng'ani edi to tich momiye bende samoro ng'eny maloyo ng'at ma chamo alup 39. Kata ere mokete no puonji bende nitiere kode chiethnade mopogore opogore. Koro iwinjo ka otimo gik machalre en botero nyithindo. To koro gima lit mogik, iyudo ni nyithindo moko ma bisomo e skundegi gima lich ma koro jokwane mapuonjo jo junior school bende ywago
iyudo ni samoro puonjo nyithindo to en oonge gi teko mata kata mar tero nyithindo mopuonjogo e sport mondo koro kata nose train gi e volleyball to ng'at machielo machako terogi nikech kaluwore kaka skundego bedo administered. Koro kanyo bende nitie ywak. Koro iyudo ka ok otim sport kae to nyithindo bende ma wanego talent margi. Mano ok awinjo ka ng'ato owacho kuom jok mawuoyogi. Nyithindo mane odhi e skul, nitie nyithindo mane ochako skul ka gin higa 8 kane gidhi e grade 1. En jo grade 1 onego bed ni dhi ka 6 years. Koro iyudo ka ne timo sports sani endi tamar ariyo to ja grade 9 en higa 16 kata higa 17. Higa 17 ok tim sport mar junior school. Koro kata in gi talent mabedo developed new pathways mondikegi to in marino irito nyaka chimoro dhi e senior school. Sani endi ok inyal compete ka nikech iki odhi malo nikech nyithindo gi donjo skul gi birth certificate. Koro ineno kama gin gi policies moko ma bende nyap mamiyo jopuonj koro bedo gi demotivation malich. Gi nyathi mastane to nie grade 9 to tamni ok dhi e sport kama jo grade 9 time sport kalure gi nikech ike osekalo. Kamano kadi badane wakao yuyo matin gi sani. Usomo kasa 6:30 adane wakao yuyo ni kwa duogo pod penjo thoth ni maro wada bedo gi thuolo kae mag rango ne piny Kenya e sekta ni mano mar somo. Wada bedo kae ka gin okenge mage mago